If you think that by banning the school you will not do exams, you must not be wise, because you will do exams under the trees. That's how it's going to be. Because if you are mad, why don't you start by banning the house of your father? Are we together? And the parents will rebuild it. That's how it is, pure and simple. So if you look like you have children, go and talk to your children and engage them so that they respect themselves first. Jopiny mane weche njore odaro e miechegi dweche aboro mokalo e kar od bura ma Baringo North poko yudo thuolo mar dok e miechegi nyaka sani. Midhiero mar kech, koyo kod tuoche ogawre kuomgi e hema magi jote ka gimedo ywak ni piny owacho ojwang'ogi. Gisedak e hema e bungu mabor kod kuma ging'eyo ni dala. Gin joma lweny njore nodaro e gwenge mag Yatia, Kagir kod Kosilei e Baringo North. Jonjore mitudo kod kuodhok nomonjo familia gi mahao 100 modarogi e miechgi ka koro gi jot mabor kod puothegi kod anyuondgi moko. Koyo kod koth himogi e hema, to kech bende laogi ka gimedo kwayo kony. Hao wako na challenges, wanaishi kwa hema, wanaishi kwa chini ya miti, wanaishi hata wengine kwa majirani, na shida ile iko nayo ni njaa, hali ya mvua, baridi, hawana kitu ya kujitandikia ama malasi ya kama vitanda. Watoto tunajeshewa msituni, kama well wishers wenye wanaweza kuwa na roho ya kusaidia, watusaidie na mablanketi, maneti, hata dawa. Ngaji ludo igi kendo tuoche bende oluorogi ka thoth nyithindo kod jodongo ema winjo pek mar midekre. Dangni mar paro osemiyo moko kuomgi owito ngimagi. Ngete ema hiyo ni shida ile wako naye. Kwa mali niko sahi kama sasa niko na ndugu yangu anaitwa Chonjo Steven, alikuwa na hiyo shida ya cattle wrestling, ikawachwa kwa nyumba kama ilikuwa mwezi wa 5 katikati, ikaamua kujinyonga kwa sababu ana mwenye anasaidia kwa hiyo nyumba, na hiyo mtu akawachana watoto wako na mama. Sasa wanahangaika, wanaishi kwa hema. Tunakoncheka nafanya nini yote, hakuna hospitali ya karibu. Tuko katikati ya karibia hospitali na tuko ni mbali hospitali. Lweny mar jonjore nomako jodak duto moting'o nyaka jopuonjre mane ochuno oringi kendo oweyo weche somo chien ka e kambi magintiere onge chenro mar somo. Go form 4 penye tulihamia ni mbali, hata nikienda shule, hata nikisoma hivi hawezi kuniingia. Watoto hata saa hii kuna watoto wanaishi tu bila kwenda shule, wamekuwa kwa muda mrefu, hawajui shule ni nini, hawajui hata kuongea. Moko kuomgi ywak ni piny owacho ojwang'ogi ka jonjore to medo luwogi. Asaidia sisi tu tunaishi masuturu, hata tumewacha nyumba kwa chini.